erokamano kuom keto Ramogi TV ka endi koro wadonjo e buch jopiny wantiere ka gi wendo modhialo Duoro Ong'wen men jata tije mar ODM. Erokamano ahinya kuom wasechegi to watimo mos kuom keti gi rit ahinya. Taneno ka nitiere ote mosewuok ka endi koa kuom Noah Ogot, coordinator mar market Milimani Kisumu, wacho ni yiero mar ODM notimore maber Kisumu Central. Adui Nyang'o yier Nyalodia kaka chairman, wamor kendo wapuoyo kaka jo Kisumu. Mano Noah. To nitiere Akida David mawacho ni Trevor yiero mar ODM ne rach kamoro amora nyaka koro walok strategies. In kaka jata tije mar ODM, yiero ni neno nang'o e Duong' Ong'wen? Mokwongo Trevor oimore ahinya. And oimore nyikwa Ramogi kamoro amora ma untie. En hawi marach ni seche mwaloso ni ginene ka wan gi kuyo kalure gi liete ma wan godo. Nyocha wawito jarit jakom mosebedo kode kuom higni mathoth, omiyo watimo ma kaka chama wan gi kuyo. Mar ariyo nyocha walalo mbunge marwa mane Kisumu West, Kisumu Town West, Mheshimiwa Ken Nyagudi. Mano gima watime ka wan gi chuny ma pek kabisa. Mar ariyo aduoko kuyo makende ni familia mar jogo manyo hinyore Ndhiwa seche mag yiero kalure gi njore manyotimore. Ka wadhi e yiero, akia gimomiyo ng'ato ting'o beti, ting'o arungu, ting'o kidi, nikech mago ok gin gik yiero. Aito koro itiyo gi mano mar kawo ngima ng'ato kata mar chwero remo. Mano ok ber ahinya. Kendo nyoro nogo ji ariyo manyo ni e bas ka dhi e yiero Homa Bay Town nyo oyudo masira ka gachgi nonyo tuomore gi machielo ma ji ariyo wito ngimagi. En gima rach ahinya ka ji wito ngimagi nikech yiero mar chama marwa mar ODM. Bang' mano gima dwa wacho en ni chama wa mar ODM sani koro wan gi higni 20. To ka wan gi higni 20, wan chama kende, wan od bura kende i Kenya ka mosebedo kinde ka kinde kadok ir jopiny, mi jopiny thuolo mondo giyier jogo manyalo telo negi. Kachakore kar go mbulu ma en polling unit nyaka malo mogik ma en national office. Omiyo ka in ja ODM, bed gi sunga, bed gi nyadhi ni in kendi ema iluori gi chike mar tayo buche mag siasa e Kenya ka. Kendo wachiwo ranyisi ni ginene buche moko en mani ok ginene wigi ok ler, omiyo pok giluwo mano mapiyo piyo. Bang' mano adwa wacho e yiero ma wadhie sani. Kaka ung'eyo ni yiero ne wachako e polling units tarik 27 dwe mar 11 higa mokalo, mane wadhi e polling units 39,000. To kuom polling units 39,000 go, yiero nodhi maber ahinya. To ne wan gi chenro ni mawaketo ni jogo man gi appeal, jogo maneno ni yiero kodhi kare, nyalo kelo ywak margi, kendo ne waketo team mabro winjo ywakgo. Omiyo kalure gi polling units 39,000 go, ne wan gi to mane wuok kuom polling units 43 kende. To kuom 43 gi, ka koro ning'iyo mondo owinj ywak go, to yud ka 9 kende ema ne nigi ndhandhu.
moko ng'ato kelo to nyisi wacha ng'ato ndiko ni yiero nodhi marach to onge gi usaidi kata nyiso ni nodhi marach kama maybe returning officer emane okoso, maybe jonjore no biro moketho. So kano osegol mago nodong gimine ywak ochiko kende ma committee mane Central Committee oyiero nong'iyo mago, nitie mane gi inene ni kama kata adiera yiero ne ok odhi kare mondo doge, to nitie moko mane gi neno ka gise dayo dho joma nokelo wechego kendo returning officers mane nitie magi wacho ni magi to ok ni kare. Mano e kaka ne wadhi e level makamano. Koro yiero manyo watimo nyoro en yiero ma sub branch. Sub branch mar ODM ni ward wan go 1450. Mamago duto kiweyo kuon manye wachunge yiero nikech nywandruok manobede machalo Kwale, machalo constituency Manyando, ge moko matin Dagoretti North, Dagoretti South. Kuone modong te 1450 e ward go nyotim yiero. To kuom mago te kaka ung'eyo nikech en public ni nitie tabu Ndhiwa. Ndhiwa constituency nitie tabu polling station ariyo. Nitie tabu Dagoretti North. Be mano be nitie kod mamoko South East Nyakach mokwongo in Nyakach mokwongo tiek ne en polling unit Manyabondo. Mane wayudo ywak no ma komiti ong'iyo manyodok ma oket jogo piny manyogi loso ai magidhi e yiero. So kane kanyo gine kawuono to ng'ama oyiere e county ni mondo chung ni yiero owacho ni onge yiero mabro timore Nyakach. To oko consult gi chair mar National Elections Coordination Committee, oko consult gi ng'ata e party. So kane chopo gimoro saa 6 to ayudo simo ka jogi penjo ni ta ang'o momiyo yiero ma Nyakach ok timore. So kaka ung'eyo an ok achung' ne yiero, be ok an e komiti mar yiero. Tich marwa kaka headquarter en neno ni wamiyo committee no logistics. Wakonyogi gi gimoro amora ma gidwaro mondo yiero obed maber. Koro kana ayudo wachno to ago simo ni Honorable Awita, ma en chair mar National Elections Coordination Committee, ma okawatua ma katobedo ni ne ginene nitie deko, to kane chopa gimoro saa 7:30 to notim yiero. Ne wayudo malalamiko to nolos kanyo. En chik mane monyalo kawo ne jogo manyayo lweny kuondego? To in kiseng'iye nikech isebede kom ni aming'a, ang'o makelo lweny no? Tango chik ila mane minyalo kawo ne jok manyayo lweny? Nitie gik moko 4 maketho yiero. Mokwongo nikech ing'eni higni 20 nyaka ubed gi gimiluongo ne experience. Kane ochakore ne nitie kuonde mathoth ma jochung' mag party ema ne ketho yiero. Nikech iyudo ka jomoko ket ne returning officer to kendo odhi donji ofuko jogo malero. Koro iyudo ka gima timore en ni onindo konchiel. Mano achiel kuom gik ma ketho yiero. Mar ariyo en jochung' wegi moloyo josiasa. An nadongo e kanisa mar Anglikana
koro ne wan ga gi miluongo ni katkaisim. To ne ni nyisowa ga ni an Nyasaye ma janyiego ma ok dwa nyiseche moko nyime. Gima senene siasa kan jasiasa en Nyasaye ma janyiego ma ok dwa jasiasa moro nyime. Omiyo sa asaya ma wan gi yiero, obed telo ni chama, obed yiero mar ng'ama koro dhi chung' ni chama e kom ma mbele kanyo, ok odwa nyawadgi ni mondo obed machiegni. Koro iyudo ka gitimo duto ma ginyalo mondo jogo malero kodgi kik yud kom or kik yud tiket mar party. Mano mar ariyo. Mar adek en bedo gi gigo mag yiero ma mano lure kod omuom. Wasebedo ka wan gi tabu mang'eny kata sani. Watemo timo gini to ok en wan kendwa. Wang'eyo ni kaka IBC imiyo siling bilion 50 marwa to pod yiero tamogi. To wan gi pesa matin ni siling milion 25 kende, million not billion kaka 50 ma jo IBC timo. At least nyo watemo go mwatimo polling stations te Kenya mangima kendo watimo wards te. To wach mar bedo gi omuom manyalo miyo watim logistics e yo malong'o, mano be osebedo ka theko e chama. Makata sani nyocha waparo ni ka koro nyocha watero expert marwa mondo dhi ochung' ka omuom weche bro lokore. To sani kendo koro eka giduoko pesa mabiro ni political parties piny. Koro iyudo ka koro pesa mantie mondo utim go chenro duto kachiel gi yiero bedo matek. Mar ang'wen, ung'en higni gite thothne wasebedo ka wan e opposition. To ka un koma kwedo, tiyudo ka jogo mane loch timo piny nyaka malo mondo gine ni githirou kendo gisikou. Koro iyudo ka seche moko watimo yiero magwa to piny owacho masano donjore kode. Inyalo yudo seche moko oro gulmama. Ji ochokore dwa yiero to from nowhere iyudo ka polis odonjo, keyo ji, goyo ji, hinyo ji. So ka wang'iyo gimomiyo yiero kosebedo kadhi maber, nyaka wang'i mago te. To kaka telo mar chama, wan korwa mwasebedo gi challenges, mwasebedo gi gi challenges. Wasetemo makoro aparo ni wan yo mwaluwo ni nenore ka wadhi maber. Nikech kineno kaka wasetimo yiero November kendo watimo yiero nyoro kendo kata kawuono, nikech aseyudo duoko moa chiegni 90%. Aneno ka koro wan e yo maber. Lakini kik wagogwa ni koro wadhi maber. Nawinjo ka jawinjo moro kata janeno moro nowacho ni 99%. Wadwa ni wachop 100%. Achiel no makamu mano ng'ata. Koro nyaka waginene ni percent achiel modong' no nyaka los. Be nyaka walos. Winjore ni Valerie Adhiambo wacho nang'o? Valerie Adhiambo were en jalup jakom mine od bura ma Nyakach. Embe ne winjore ni to yiero no dhi nang'o? Valerie oimore to yiero no dhi nade yo Nyakach kono? Wawinji duok TV ni piny matin mondo wawinji maler. Yiero no dhi nade Valerie? Yiero no Nyakach. Ne wadonjo kodingo health center every ward in Tanzania.
ma wabet maber. Bang'e ne wawuok oko mobedo yien wuot abich manyikas ma wachako gigo lamo yiero maber. Ka ling' to jomoko notieko from nowhere to gidonjo e wiwa kanyo. Valerie, wuog but TV ni mondo wawinji maler. Kin but TV to ok wawinjri maler. Duok TV piny kabisa. Wuok but TV. Wuog but TV no mondo nyisore ni gima dhi mbele. Koro kane gidonjo, ne gin kijende ariyo. Mano kanye? Mano wan kodingo extension. Okay. Koro ne gibuogowa. To ka gidonjo to kijende mane ni kanyo ji ochako chich kodgi nikech peses gi nok giwane ka gin peses monego bed ni bet kanyo. To ji nochich kodgi. To nomakgi. Moyudgi gi beti to kod pala. Okay. Mane gitungo jiero wano kabisa. Mabang'e ne wabedo gi rakruok moro matin gi chapni matin. Koro bang'e no ne wawuok Odingo mwaduogo Juakali Paponditiol. Uduogo Paponditi? Security police ne oduogo bedo kodwa. Ma Paponditiol Juakali koro ne waduogo kanyo jowuod ema Nyakach. Mane watimo yiero maber kabisa. Okay. Kendo gi kwe. Erokamano Valerie. Koro mano gima nobedo. Erokamano. Jaduong' Oluor, ang'o minyalo tim mondo mi gigi koro owe timore? Iselero maber gik ma kelo chochni seche moko e yiero. Ang'o kumila mane minyalo mi kata joyiero kata joma biro makelo tulo kuonde ma yiero nitie mondo mi obed kaka ranyisi ne jomodong' mondo gima kamano kik timre? Mokwongo adwa go erokamano ni Valerie kuom miwa report kaka gik moko notimore. Omiyo jowinjo gi joneno mantie nyalo neno ni ne yiero odhi makare kata nobedo ni nitie chwanyruok nikech rowere ariyo nobiro kaka owacho ni nenore ni jogo nobiro ni dwa ketho. Koro ipenjori ni ang'o momiyo iwuok e odi ni nidwa dhi ketho ni jopiny gima gilosogo kaka gibro dak, nikech buch siasa ema kawo dwaro ma jopiny to tero e od county assembly, tero e od bura mamalo, miyo county government. To ka jogi dwaro ni mondo teg buchgi mar chama, to in ng'ama rawera monego ing'e kaka ngimani biro bedo nyime kacha, to iting'ori gi beti, iting'ori gi pala ni in idwa dhi ketho gima jodongo ni kanyo, mine ni kanyo, nyaka jogo mong'ol ni kanyo ma ok nyal ringo. To jogi ok apar ka ng'ama rawera nyalo chiewa chiewa e ode to wacho ni an adwa dhi ketho gima dhi nyime kaendi ni. Nyaka bede ni nitie teko moro e ng'eye. To pile ka watimo ginene nonro tiyudo ni gin ma jotelo. Koro joma nyaka wadil godo kata kaka youth gi nyaka wang'i ni to ng'ama no orogi. To ka waseyudo ni ng'ama no orogi to watero e disciplinary committee mar party to ikawo ni atwa. Mano kende e kaka wanyalo gero ginene buchwa ma siasa. Nikech nyaka wang'e ni sama wadhi e yiero ok wadhi e lweny, wadhi kaka familia wadwa tego buchwa ma siasa. Omiyo ng'ama omi odhi gi tekre jopiny, ng'ama odong' to be orita rita obe chieng' moro jopiny no pare. To mano be penjo mosebedo ka wuok kuom jopiny, nikech moko wacho ni chama nitie joma gidwaro. Be nitie adieri e wachno ni chama nitie joma udwaro e ofis kuchocho mopogore gi joma jopiny dwaro? Aparo ni iwinjo kuom Valerie ni
ng'ama joma ne nigi joma gidwaro gin joma nobiro gi beti gi palago chama ne kiwinjo ma kata ka gino osetimore pod nogolo gino moteri center machielo ma oneno ni jopiny oyudo jogo ma gidwaro. To bentiere paro moro mar ni kar mondo watim wach mar yiero ni ang'a mono jo chama bedo gi gima dho ngere luongo ni consensus moloyo yiero makoro kelo tulo ni mondo ji obed piny owinjre to mi ng'ama imiyo. Koso mano eka koro dhi rocho ratich jopiny. Trevor, aparo ne wasebedo ka wagolo notices kapok wadhi e yiero. Notice go wawachoga ni yo mokwongo ma dwaher ni ji otim en consensus. Ka consensus otamore eka ji koro odhi ler. Nikech kutimo consensus to gik mwaneno machalo kama ok bi wuoke. To ma kaka jo piny wacho ni an nyaka winj duonda kendo adwaro ni ombucha nyaka ti. Omiyo sama okel gino to giwacho ni ok gidwar consensus. To koro ka gisewacho ni ok gidwar consensus eka wadhi ni kara koro dhi ure debe. Omiyo king'iyo kata notices kata ma watimo nyoro gi kawuono ne wawacho ni yo mokwongo en consensus. Mantie kun mathoth ma be consensus notimore. To jogo mowacho ni gin ok ginyal timo consensus to koro nyaka ombulu mathegi. Mar ariyo, aseneno gimoro e chama ka ma be jothurwa onego nonre kendgi giwegi. Ni sami wacho ni watim consensus to ng'ato ka ng'ato go agoge na aji odhi olara gini e pap. To kosetimore kamano an gibiro ga gi line up. Ai to yudo ni line up mare odong'. Koro ringo wacho ni gini wadwa tim gimiluongo tinde gin gi wach moro miluongo ni harmonization. Luonguru ji mondo wa harmonize kik wawe jomoko oko. Mano e gima nyaka wapuonj jopiny. Ni timuru harmonization kapok udhi mapok ukelo sigu e kindu wegi. Nikech unurito musekelo sigu mar josiasa ukelo koro ukelo sigu e jolup magu nyaka joginene joma jochama. Ai to bang' mano koro idwaro ni oketu piny kendo mondo ubar telo mar chama. Omiyo wan kaka party kati constitution marwa an gi katiba mar chama ka. Constitution king'iyo kar election wachon ni wan gi yore adek ma yiero. Mokwongo en ga consensus. Mar ariyo en ji bedo ginane ji dhi e debe. Mar adek en gimiluongo ni direct ticket. Aito mar ang'wen en gimiluongo ni hybrid. Mago e yore ang'wen mwatimogo yiero. Bang' ma endi koro national ka endi chenro chalo nade wach mar national nikech ng'eny joma omako kombe gi sani gin gi mako kombe mako jolo kata dho ngere luongo ni interim. Joma omako kombe ma interim ok ng'eny nikech joma ni ofis sani ne opuodhi gi National Delegates Convention e dwe mar ariyo 2022. Ung'e ni term en ga 5 years. Masani kore ka gisetieko higni 3. Aparo ni joma ne ogirore ka watimo NDC Kasarani February 2022. NDC no nopuodho jogo mantie. Jominyalo wacho ni kojolo gin jogo manyocha oyier higa mokalo ka
moko kuom joma notelonwa odhi odonjo e piny owacho. Machalo deputy party leaders ariyo, jakom John Mbadi to kod jagoro mar weche siasa Opiyo Wandayi. Koro gin ji ang'wen go. To koro kendo aparo ni kawuono ne bunge opuodho National Organizing Secretary marwa Abdisalam kaka Principal Secretary. Koro mago kende kombe modong' ma kojolo. To ok gin kojolo e yo mwawacheno nikech katiba ni wacho ni kine ma onge National Delegates Convention to National Governing Council puodho jogo koro gitiya tiya nyaka chieng' wabed gi NDC. So onge joma kojolo. Magin ka gitiyo no koro gitiya tiya nyaka higa mar 2027. Okochuno ni nyaka watim gino ma 2027. Inyalo time kata mbele mar mano. 27 no en na gikone ni kik wakal higni 5. To ka koro wadonjo weche mag siasa ni, ine gi buok moro ni ODM ni nigi mutni ahinya. Moloyo to bang' kanusedonjo, kanusechiwo jou moko mondo dhi e sirikal. Nitiere joma wacho ni odhi barore, nitiere joma wacho ni ojende moko be ok omor go wuok e iye ka. Be une gi buok moro kaka party ni gini dhi manodhi godo manomiyo jo sirikal jou moko nyalo kelo ODM barore diere? Ano kane ka ODM nyalo barore. To mano neno mara nyalo bedo ni nitie jogo manene mopogore. Nikech ODM wasewacho kendo wanuoyo ni kaka ODM wan buch siasa. Ang'o momiyo iloso buch siasa? Buch siasa iloso mondo autelo. To jo ODM duto ng'eyo ni kane wadhi e yiero 2022 ne waloyo to ne ok wayudo telo. Mano namba 1. Namba 2, ang'o momiyo ODM ne okawo okang' makoro ne wakawo? Ji ong'eyo ni March 2023 ODM ema nochako weche mag ng'anyo kaluwore gi finance bill ma 2023 gi garama mar ngima mane wang'anyo maka nochopo dwe mar 7. Aparo ji wigi wil mapia ahinya. Ochopo kama koro ji ng'anyo Nairobi, to ji ng'anyo Mombasa, to ji ng'anyo kuonde mopogre opogre. To ogul mama owe jogo dhi Nyalenda gi kuonde mamoko, golo ji e udi to goyo mamoko negi. To nochopo kama koro wadonjo e state miluongo ni genocide. Imane timore e dwe mar 7 dwe mar 8 2023 ne en genocide. Emane jakom wacho ni ok wanyal bet ni waweyo Ruto mondo tiek oganda achiel kende. Oganda mar onagi. Emomiyo ne koro wacho ni ji obed piny mondo losi mondo wane kaka weche gi nyalo tieki. Mano ema nokelo dugu miluongo ni NADCO. To NADCO ne ok en kind ODM gi Kenya Kwanza kata Azimio gi Kenya Kwanza. Bomas ne kweth mathoth nobiro mokelo pachgi. Ma pachgi go ni a report. Koro wan gima wadwaro en kaka report ma NADCO no inyalo nyalo tiyo. Bas kochopo dwe mar 5
higa mokalo. Kendo ne wan kaka Azimio ema ne watimo analysis ma finance bill 2024. Mawako ni gini rach gi ka omiyo un kaka wabunge. Ne waluongo wabunge Stanley Hotel. Mwa megi gigo matem waneno maricho e finance bill. Summary mane watimo no, mane summary ma Gen Z ne tiyo kagidhi e ng'anyo. Gimomora ni Gen Z notero ng'anyo atwa mokale kama ne wachopo kode. Mochopo nyaka kama gidonjo e parliament, nyaka gidonjo nyaka e doho, koro ne gidwa ng'anyo nyaka ot maduong' State House. Omiyo mano nyaka wagon gi salute. Mochopo kama koro ochuno ker mar piny mogo piny owacho ne piny luongo ni dissolving government. Ma koro ne waonge gi government. Ne wan gi head of state to onge government. Koro ne wapenjore nikech jakom namba 1 ong'iyoga ni to Kenya. Picha ma Kenya chalo nade. Ne wapenjore ni to makoro chopo ama ero Sakayo dhi. To kotimore kawuono Wednesday. To kiny tich ang'wen ka wachiew. Kenya bro chalo nade. Oma bro timore Kenya. Mane wabedo gi gimiluongo ni scenario 4. Ma namba 1 ne en ni ker dhi to jalup ne kawo. Koro ne wapenjore ni mano diber gi Kenya. Mar ariyo, ne nyalo bedo ni kama no kotimore to jolweny. Nikech waseneno mano kotimore e pinje mathoth. Otimore Tunisia, otimore Egypt, otimore Sudan. To mano nigi scenario 2. Jolweny nyalo biro to wacho ni koro civilians telo tamo. Wakao mondo walos Kenya. Wanaduok ni jopiny telo bang'e. Scenario mar 3 en ni jolweny ng'ama dwa gwe tao ni wacho negi ni miauru ginane ni ubro arita mara. Kunyisa na bro yudo security malong'o to abro yienu mondo ukaw. To ka ji nyalo paro sechego jolweny ne nie streets. Apaya wa no segol jolweny e barracks. Gine ni mondo gikel kwe. Omiyo ok en gima ji para, en gima ne chiegni kabisa. Scenario mar 4 to en ni ne koro wabro bedo gi Kenya ma kona ka kona nitie jomiluongo ni militia. Kata Nyakach kucho ka Trevor oyudo joge moko to be en magi piny ruodhe. En gi jeshi mare koro. En magi piny ruodhe koro. Be otwara e kinde ni mano be waseneno Somalia ka waseneno kuonde mamoko. Mano emane omiyo jakom Raila Odinga kaka jaduong' maneno mbele kendo mohero piny Kenya owacho ni Kenya ok nyal barore, Kenya ok nyal kethre ka an ka. Koro nong'iyo katiba marwa manokedo matek kokelo. Owacho ni article namba 1 e katiba wacho ni teko te ni kuom jopiny. Sovereignty of the people. Koro owacho ni mondo wati gi article 1 mondo wares Kenya. So ninyalo res Kenya e yo mane? Emano owacho ni waluongre kaka jo Kenya ka watiyo gi article 1. Mo wabed gi gimiluongo ni national dialogue, national conversation. Owacho kariambo to ji obi okwera. Monuoyo. Ji nokwere ni wan ok wadwa wuoyo. Kendo noyanye kabisa. Ma ok log kata simu mare mochune no will number.
kianyego ni msalimie. Koro kane jo Kenya ni kata wuoyo be ok gidwar. Kara ne ubro kelo lokruok mane to jo Insito nosenyisowa ni gin leaderless, gionge gi jatelo. Gin partyless, gionge gi chama. Mano nyiso ne gin programless. Nikech kionge gi jatelo, tionge gi riwruok moro amora, akia ni unyalo bedo gi program yo mane. Mano emane omiyo okawo gimiluongo ni bold step. Owacho ni Kenya ok nyal kethore ka an ka. Omiyo koro the alternative modong en ni wasir gini kojolo mondo Kenya kik barre. Ai wanane mbele kucho ka wase bedo gi kwe. Mano kongiso ni koro ODM ni sirikal nyaka higa mar 2027. Gizmano be penjo ma ji osepenjore to ODM dhi siro jatend Kenya ka endi en William Ruto koso wadhi chungo Raila Odinga koso wadhi timo nang'o? Aparo ni mano ji osewuoye mathoth. To wan be waselere mathoth. Koro tieni wanalere ndaladi eka ji nong'e. Lere nyaka higa mar 2027. Ma kendo nyocha waloso nyaka winjruok miluongo ni MOU. Ma nitie gik moko 10 kende maketowa together mwang'iyo. To onge king'iyo MOU no, onge kama walose wach 2027. Kaka na wacho ODM nolos kaka ginene buch siasa. To buch siasa ginen lengo mare en ni mondo okaw loch. Omiyo kochopo 2027 emomiyo kata yiero mwatimogi waikorega ni 2027. Watego chama mondo wadhigo mbele yiero mabiro. Wach mogik minyalo wacho ne jopiny koro sawa mayo wawang'wa. Wach ni mogik minyalo wacho ne jopiny mawinji kawuono. No, an gima nyalo wacho ni jopiny en ni namba 1 ikwa memore. Jo Kenya ma ok awuo ni jo ODM kende, awuo ni jo Kenya. Wan ga gi wach moro ma ji ohero ni jotelo bro biro to dhi to Kenya to nitie. The leaders will come and go, but Kenya will remain. Mano fuo maduong'. En fuo maduong' nikech aparo ni jogo ma ok tin ahinya ong'e ni ne wan gi piny miluongo ni Yugoslavia. Yani pod entie. Ne wan gi piny miluongo ni Soviet Union. Machiegni ka ne wan gi piny miluongo ni Sudan. Sani ok en Sudan mane wang'eyo cha. Ethiopia ok en Ethiopia mane wang'eyo cha. Omiyo Kenya nyalo mabede ka jopiny ohero Kenya. Kendo gimoro amora watimo nikech Kenya. To ka jomoko dwa inene ni wan jo Kanyanam, wan jo Murima, wan jo mano e kaka wanyalo lal ma piny miluongo ni Kenya bedie. To be ka waginene nyaka ginene chakore Oktoba 2017 nyaka March 2018 Kenya nosechopo kama wan bende wadhi e orno. Dongene nyaka map moko nosewuok. Makoro wacho ni kara undong'uru kono, wan be wadhi kono. Mane nitie map mar Republic of Kenya to gi map mar People's Republic of Kenya. Ma ginene ma wamiyo jatendwa mar People's Republic of Kenya ochamo muma. Mane kama ne wachomo. Omiyo mokwongo wang'e riwruok mar Kenya. Mar ariyo kaka jochama mar ODM. Nyaka wang'e ni gimomiyo luorwa gimimiyo imanyowa every time ka Kenya nigi chandruok. En nikech achiel ma wan godo kod wich mal leo ma wan godo gi paro malong'o mar gero piny.
Erokamano ahinya kuom miwa seche kawuono Duoro Ong'wen mano jata tije mar ODM. Erokamano ahinya kuom kodwa mbaka e buch jopiny. Mane kama we chenro moro mar buch jopiny ka nitiere ka gi Wilson Ochuka, Jaka Buoch Kobita, kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija, Janding'o Panga, Jonyakach, Dendo Nombija Taya, Nyakwar Guok Ocha Pesa. Unind maber joka. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure,